aluora mar nam lulu iwacho kanyo ni kama yamo nyalo kudhe machalo laju tabodi machalo nam lulu Lake Victoria gi Indian Ocean ginang'o gang'o ma uketo kata bed ni un gi chik ma ongire ma ket kod mano ma uwacho ni bro rito jo Kenya maber ndi chigni loso gigi gi water bodies gi ginang'o gang'o ma utimo mar neno ni kik medi nyogandawa wagero safety okay wagero safety ngeni an engineer to ng'eyo donge nitie marine engineering mwagero go meli madhi nam meli madhi nam nigi waketo safety malich ahinya mondo kik gimoro hinyre gi ji to bende ka accident moro wuok to bende nitie protocol mar gima timore koro gima wagero ni but nam ne en gi safety mogere matek ahinya safety factor ma mondo gimoro wuoge iye tek ahinya to ka nyalo wuok to ing'eni ginene nuclear power plant ni en kaka power plant moko machielo cha okawo gimoro matin eka achiel moro ariyo moro gere to wan gi kamoro miluongo ni exclusion zone mar eka 250 kama ji ok donje kato wan gi safety factors moko mang'eny kabisa ma ok onyal donjo mondo oketh nam to ing'eni Lake Victoria kae donge wagologa mo Kenya pipeline Kisumu watero nyaka gine Uganda to ntiere protocol moko mondo kik mafuta no pukre na to pukore ga seche moko to ntie gimitimo ko pukore koro safety go nyaka bedie kata ndege cha wan gi safety factor to ka masira moro yudo to ntiere gimitimo mondo wacho ni mitigation mar gengo gino okenge mag gengo gino kik timre kata kotimore to mondo kik hinji ahinya ohinji matin gero plant makoro gero go gi sites ma use map gi gino opportunities magi ma kelo ne jo Kenya upogore kod medo teko sitima e national grid gin thuolo mage ma ochako kelo ne Uganda jo Kenya sami gero plant gi ji kind 7,000 gi 10,000 mabiro tiyo kanyo to kigere thurwa Siaya tibiro yudo ni jok mabiro bedo jolwedo moa alwora no ero ji madhi 7,000 kata 10,000 biro tiyo kuno ting'eyo ni thurwa kae ng'ato ka ng'ato matiyo konyo ga ji mang'eny abich dependency ratio about abich magidak go kanyo gin abich moko to waoro M-Pesa koro ibiro yudo ni samigere no to wan gi population kanyo mar 35,000 nyaka 50,000 ma kanyo mabiro chiemo kanyo to ka koro jogo tiyo kanyo to jok mamiyo gi nyuka jok mamiyo gi mogo jok mamiyo gi ang'oa jo pikipiki matero gi e site jo mitokni udi mag dak mago ero gin gik mabiro dhi e economy mar Siaya to kigero mano ero to en ibiro gere gi shilling billion 500 billion 500 billion mamano ole economy makanyo pesa ni national treasury madhi gole koso en under public private partnership gini en public private en pesa mohewa wabedo go kae koro nitie jok moko miluongo ni owner operator ma wane machiko miyowa kaka NUPEA thuolo mar keto ng'ato bed owner operator koro owner operator ni biro manyo pesa internationally kato pesa ni kosebiro to koro wan gima wabiro yudo en ni wayudo stima to wachulogi wayudo stima en nengo mayot ahinya en cent mar US 4 kende oyot moloyo ma wan go sani obiro bedo shilling madhi Kenya shilling madhi 3 sani eni moko ma wayudo gi gin shilling mineno kae 28 koro biro bedo power ma very cheap makore en gima ji onego rwak kata ji embrace concept mar gero that plant Kenya mangima gini onego ji orwake to kadwa mi historia machin na wuoyo ka gi Benalus Oluoch osiepna oywe maber kuma entie no e studio kae macha paro ni ne ni 2004 kane pod an jatend LDP to ndalogo ero wan kaka LDP gi Raila Amolo Odinga gini ne wandiko position paper on nuclear power to nuclear power ni agency ni donge kane Raila prime minister emano kedo ne matek mobedo
gima koro en NUPEA ni. Mokwongo niluongo ni Kenya Nuclear Electricity Board. Mano ket mokwongo higa mar 2012 ma jatende ne en Chila Yako. To ng'ama nokedo ne matek ne Raila Amolo Odinga, to ne wan kode bang'e ka waluwe. Ne wachako wacho ne ji chon higni 20 mokadho. 22 mokadho. Ber mar nuclear power ni. Koro sani wamora ahinya ni Nyasaye yaonwa yo, wachiegni gero moro to wagere mna Siaya. Erokamano ahinya. Dobe ni thuolo bende wan go ne jo mantiere madwa tiegore madwa bedo nuclear scientists. To gin ang'o gang'o motimo ni wacho kanyo ni achiel kuom component ma utimo kaka na agency and research kod training. Dibed ni ma utiego joma nitie university mar bedo nuclear scientist koso nang'o? Wasetiego jok matimo engineering gi science mang'eny. Sani gin ji 100. Ji 100 gi wiye ma wasetiego kuom higni 10 gi wiye mokadho gi. Mamoko tiyo kodwa to moko waketo kuonde moko mondo giikre mondo gibi giti. Koro kendo moko nitie ma pod tiegore. Wan gi jok moko China, wan gi jok moko Korea, wan gi jok moko pinje maoko go masomo gini mondo giduog gibi gitinwa kae. To kendo nachaka wacho ni nitie Jaramogi University ma wasain go MOU mondo watieg ji mang'eny koro moloyo nuclear engineering bondo Siaya County de. To bende wan gi MOU moro gi Konza University kae mabiro bedo ginene iluongo ni KAIST, Kenya Advanced Institute of Science and Technology. Mondo watim tiegruok gi research reactor kuno be. Research reactor no enobro timo research mar kata thiedho ji gi nuclear mag ing'eni nuclear nitiyo kata kod agriculture. Mondo kony ji puro maber. Pest control. Okeneka gik machalo kudni machamo chamgi. Kikawo machuo kati keto gi nuclear koro ok ginyal nyuol. Koro thirogi. Kuthirogi. Koro ma ok nyal nyuol go ka uketo gi gidhie kumopidhe chama to koro gitemo nyuol gi maka koro onge nyuol. Kata koro ka githo to koro girumo. Ntiere kata cham mosewuok gi kaka nuclear no konyo gi mondo koro gibedo ndalo mang'eny. Preservation giwacho gi dho ngere. Kaito nuclear no itimo kode gik mang'eny ahinya agriculture kanyo okonyo. To medicine chase wacho gik machalo x-ray machalo